Okang' mar doho mamalo mogik mar kumo okil Kamaloka Ahmednasir Abdullahi chung' ne ng'ato ang'ata e doho mamalo mogik e pachoka medo nyuolo paro mopogore opogore. Riwruok mar okinde e pachoka Law Society of Kenya kokalo kuom jakomgi kod okinde mamoko odhi e yor tudruok mar X kendo giwacho ni giseyo mokalo ng'eto makamano ma giwacho ni en ataro mar chik. Jakom LSK Eric Theuri dwaro mondo doho mamalo mogik owit oko ng'etono kendo kwayo ng'uono. Kaka jafwamb weche marwa Chris Owino leronwa, moko kuom okinde to dok ne kweth mar Martha Koome ka giwacho ni chike mag okinde omiyo doho teko mar kumo okil moro amora moyudi gi ketho mar miano joyal buche gi chilo. Bad migawo mar doho oyudore e midhiero machielo kendo kaluwore kod okang' mar kumo okil Kamaloka Ahmed Nasir Abdullahi ma bende ong'ere kod nying mar Grand Mullah kuom chung' ne ng'ato ang'ata e doho mamalo mogik ewi weche maricho mosebedo ka omienogo joyal buche e mbui mare mar tudruok mar X. E ote makwiny mane ondik kod rejistra mar doho LM Wachira, doho mamalo mogik ne okumo Ahmed Nasir kata okinde matiyo e bwo kambi mare mar okinde kuom chung' ne ng'ato ang'ata e doho. Ote ma kamano yango ni en gima mako dhok ni Ahmed Nasir kod okinde mage biro dhi nyime kod chwalo bura e doho mar yudo ratiro ne joma gichung' negi e nyim joyal buche ma osiko mieno kod chilo. Kata kamano, okang' ma kamano oketo gai mar doho Martha Koome kod joyal buche auchiel mamoko mag doho mamalo mogik e tago maliet bang' riwruok mar okinde pacho kae LSK kod okinde kwedo ng'eto ma kamano. Jakom LSK Eric Theuri wacho ni ng'eto ma kamano dhi rocho ratiro mag jopiny e yiero okil ma gidwaro mondo ochung'negi e doho ka koro gidwaro mondo doho mamalo mogik owit oko ng'eto ma kamano kendo kwayo ng'uono. Korka kore, Profesa Makau Mutua oriwore kod okinde mamoko e seyo ng'eto ma kamano ma giwacho ni en ataro mar chik. Dr. Ekuru Aukot e mbui mare mar X bende ochayo okang' mar doho mamalo mogik ka olero ni mana ka ja Kenya moro amora Ahmed Nasir bende nigi ratiro mar golo pache kaluwore kod katiba. Kata kamano, okil Kamaloka Donald Kipkorir odok ne kweth mar Martha Koome ka oyango ni chike matayo okinde ma pacho kae omiyo doho teko mar kumo okil Kamaloka moro amora ma oyud kod ketho mar mieno joyal buche kod chilo mag mibadhi, madho kong'o asasa kod anjawo mag hera. Mae thuolo mar ariyo ma doho osekumo Ahmed Nasir kuom chung' ne ng'ato e doho kaluwore gi tim mare mar seyo joyal buche kod weche mag mibadhi e mbui mag tudruok. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ikruok